Duol ma jodolo ma Kanisa Jokopere ose opinyo wacho kuom rem bedo jo adieri ewi kaka tao chenro mopogore pachoka ahinya to mag thieth kod somo ka gimedo ni piny owacho mar Kenya Kwanza nyayo mibadhi. Kaka jafwambo marwa Kidi lero, giwacho ni piny owacho oserem chopo singo ma gisebedo ka gichiwo ne oganda jo Kenya, kendo gidwaro ni mondo keto kenge mar fuong'o ngima ne oganda. Adier onge to ponono ni nitie en mana gino ma sirkal owacho. Ma e chung' mar jodolo mar Kanisa Jokopere mowacho ni tend piny Kenya masani ok osebedo ka chiwo adier ewi chenro mag sirkal kod gigo mosebedo ka timore pachoka. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Gisayo sirkal kuom nek, ndhiyo kendo lal gi oganda, ahinya to e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z. Kaluwore gi ma, gidwaro mondo sirkal ochiw ler ewi jogo manolal e kinde ng'anyo kendo chal margi pok ong'ere nyaka sani. Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? The government must protect the life of every human person in Kenya. Gisayo wach dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka manyien mar SHIF magiwacho ni osebedo kod digni ahinya kendo kelo chandruok ne oganda jo Kenya man ni piny owacho pok ochwalo omenda mowinjore ne kuonde thieth gino moserocho chenro mag thieth pachoka. Some of the most needy Kenyans in the far distant places, it is very difficult for them to operate. What is happening is that the staff are going for months without salaries. We cannot purchase even basic medical supplies to look after patients. So the situation in the hospitals is serious. It is desperate. It is desperate because it is affecting some of the most needy Kenyans who are served by these faith-based hospitals and medical centers. That's why we are appealing to the government to move the speed and reimburse the money spent and which are due from NHIF and now SHIF or whichever case it may be. Jodologo okweda ahinya mibadhi kod siasa mar dewruok giwegi ni chal makama en ranyisi mar wuoro kendo osetudo thoth josiasa pachoka kod buche mathoth mag mibadhi. Weche mamoko magimiyo pek oting'o osuru mamalo kod lwenje mag piny e kind josiasa magiwacho ni oserocho kwe pachoka kaachiel kod paro mar medo kinde ma jatend piny bedo e telo nyaka higni 7. Penjo gi maduong' koro en ni ka lwet sirkal bor en ang'o mamono lwedono gero piny Kenya. Jodolo mag kanisa mar Catholic koro mako chung' motegno ka gidwaro mondo mi sirkal ma pachoka oket yore mabeyo mag tieko telo marach kaachiel kod timbe mag maundu. Kidi, Ramogi TV, Nairobi.